George Bati. Anyuola moro e gweng' Mangura mantiere Alego Usonga ywago ratiro bang' nyathigi mawuoyi ma jaklas 9 nonegi kanyore kowuok e budho moro mar otieno e dala moro mancha liel otimore. Ian Lawrence Otieno nyomonji gi ji moko mayangore ni jogweng' nong'eyo kendo ma ochunegi. Kaka Judith Omondi lero, achiji 5 osemaki kod obila ka jal moro achiel to ne oringo kendo pod imanye. E kar dak Mangura Alego Usonga, en lit kod kuyo ne anyuola mar japuonjre ma oseyang kaka Ian Lawrence Otieno manyone kod jonjore Otieno ma piny Rugonge. Nek mayani otimore ka werano nyori kowuok e budho manyocha otimore Kachiemo chiemo kode bang' tieko chiemo gi mos 3 kama to owuok nyathicha gombinja lwiyo ka akucha kabiro chung' ka lwiyo to wachiemo to kako lwiyo no to wuoda ni oyudo koseyieng to wuok woko to goko na kanyo korawe dhi tieko chiemo koro biero otieno gima dhi sa 7 otieno apoyo jo kapiko moro ko agrudi ka tapiko no riema to ka gikata piko chung kara ne gidonjo ka to ka gichopo ka to mini Ian wogwoko Ian onego malo ka. Masira ni nyocha ojuko Ian e yo ka gidhi dala bang' tieko budho e liel en kod owadgi mabathe kar sa 7 otieno gino mane ochuno wadgi no mondo mi oringi. Seche mana waduogo to wabiro to waneno ji 2 ka gin kotieni butu iduka kanyo to gisudo chien ka ginenowa tangiso Ian wadwa ineno makanik to ni gidwa timo ni koro gidwa gowa moko wog gibathwa ni moko wog mbele wa tane mokwongo pada go panga tawinjo ka Ian chabogo Kuranga kana gisasa go panga tadu agad kana ngato dwako wiya tagad gudwetan e duogo mar konyo Ian bang'e ngima nene oselal. Ian wodi aboro wadgu Edwin emongoga ka konyo uru ka kae tema Kelvin katinge bade Ian chungi wuoye Ian emonwanga ka Ian otho kamin wuoyi matin Ian to ywago ratiro ne wuode. Anyalo kwayo mana no okonya manyo ratich nyathina no jowadwa ayudi ratich nyathina no ne nyathi manya paro ni nyalo konya dier nyithinda masethagra go ka kata kunena te nyithinda masethagra go kae iwich to kendo nyowiye bith kabisa en nyowuok nyathi mariek ahinya. Gwenge ma Alego Usonga osebedo kod midhiero mag arita kuom kinde koro kendo jodak koni gisewito geno kuom jotelo maggi ma okawo okang' duoko geno mar kwe. Gweng'wa ka to kosebet maber yawa chief beto an go kama chiegni gima mako timre to ng'eya ko pok anene ken gine ma gikano joma richo gweng'. Wakwayo sirkal kokalo nyaka chief gijiwi arita kwe gweng' ni rach waonge kwe koro wakwa vigilante koteg to wanyalo bet maber. Ji 5 ma itudo kod nek makama osemaki kendo ichano chwale nyim doho wuok tich ka jal moro achiel to ne oringo kendo pod imanyo kod obila. Judith Omondi, Ramogi TV. Koro Mogi ogino ni ratiro biro yudore